Nekoro mogi podwana manutene koro weche mag siasa koro wadonji weche mamulo weche mag siasa ma Migori. Kodong mana jumbe 50 to jo Kenya dhi yiero maduong'. Mbaka medo muoche kaunti ma Migori wi ng'ano madhi tayo kaunti no lemo mar gavana Ganario gi 27 bang' yiero. To gin ng'agini ma osenyiedhore oko e lap mar laro komno mar gavana. Jafwambo mar Walter Nyambaga miyo mathoth e wi ng'wech mar kom gavana ma Migori. Mana kaka jo Kristo osebedo ka rito duk Yesu Kristus ruodhgi, jo Kenya osebedo ka rito yiero manyien gi liyo, kendo gisani odong' mana ndalo 350 to gidhi e debe. E kaunti ma Migori, mbaka osetedore wi ng'ano manyalo biro yudo thuolo mar kom mar gavana kotim yiero. Nyaka sani, jok mosenyiedhore oko ne rakruok e debe oting'o gavana ma sani George Mbogo Chilo Ayako, jaod bura ma Uriri Mark Ogolla Nyamita, jaod bura ma Suna West Peter Francis Masara, mane en jaod bura machon John Dachepesa, seneta ma Migori Gisheru Eddie Okech, to kod mane en jaod bura mar Migori County Dr. Pamela Odhiambo. Kata kamano, list no nyalo biro medore kata dok chien e kaka sa medo sudo machiegni kod yiero melo 2027. Ramogi TV yango ni yiero ka yiero kar chung' od bura manyaka rangi motegno en Kuria East kod Kuria West, manyaka chiwne lemo mar jalup gavana, jalup spika to kod lemo mamoko mag tend migepe e sirikal moro amora e kaunti ma Migori, kaka yoro lombogi mar yudo sir margi mongirore. Kotende kod kaka iluto mbule sub county ka sub county e kaunti ma Migori, Ramogi TV yango ni sub county ma Nyatike eman kod kwan mamalo mag joluto mbulu kiluwe kod mano ma Kuria. Sub county ma Uriri biro namba 3 ka iluwe kod Kuria West, Rongo momakore machiegni eka kwan no bende omakore kod mano ma Wendo kanyakla kod Suna East ma bende luwore machiegni. E kaka piem kod duond buche mag siasa obedo, jopiny guonyo wigi e wi kaka jotelo e kata jolero biro thegore ni margi sani ji ang'wen duto mageto lemo mar gavana to kod otiko mar ODM ma bende ni kod lemo e duond burano oting'o gavana Chilo Ayako ma en jakom mar ODM e kaunti ma Migori, Mark Ogolla Nyamita ma bende en jakene duond bura mar ODM e kaunti ma Migori, Peter Francis Masara ma bende en jagoro mar duond bura ne kaunti ma Migori, to Eddie Okech bende en jakanye duol mar NEC mar ODM e Kenya. Dr. Pamela Odhiambo oselando ni odhi chung' kod duond bura mar UDA ka John Pesa, to jakanyo mar duond bura mar DAPK mane ochung' godo yiero mokalo. Kuom thuolo mokalo, chenro mag siasa ne opong' kod tulo maka kod kacha, kendo jotelo ne muchore adhong' e rombe mane okelogi kanyakla kod joera margi, ka bende rakruok kod tulo ne otimo kachieng'. Kata kamano, e siasa ma sani nenre ka gima tulo dok chien, kendo wach lweny pie matin ka ng'ato mulo siasa mag kit tich to kod gik ma japiny geto winjo e dongruok. Luwore kod chal mar siasa masani, gavana Chilo Ayako manie kom ogero mise mage mag seto mbulu mar siro kombe kosiemo tije mosetimo kuom thuolo duto ma entiere apisi. Chilo Ayako wuok e sub county ma Wendo e kama ne otie kaka jaod bura kinde ma Wendo kanyakla kod Orongo ne pod en kar chung' od bura achiel e kind higa mar 1997 nyaka 2002. Ochilo chamo nyadhi kaka ur sakwa e kinde ka kinde, bende ka olwaro e siasa to oyangore kaka nyakwar Sina Kuru Kuklu Banga madognam e kaka oledhi mar siasa to kod ote mare ochung'. To kendo Migori wanyikwa Sina Kuru Kuklu Banga madognam. E kama chielo en Mark Ogolla Nyamita mageto komno mar gavana, ma bende siasa mar en mar siemo gik ma ng'ato osetimo to kod kaka pesa tiyo ne jopiny. Nyamita koro en jaod bura ma Uriri e tielo mar 2 e kama od bura ma malo osedhiale e kaka jaod bura matiyo maber kod pes jopiny e tielo mar 2 kuom higni 9. E Nonde en wuod Suba mokeo kade modak e gwengego mag Uriri e ngimane to kod familia mare. Nyamita bende ok odong' chien to kod oledhi mag siasa kod ote mamare e kama ochuoge wach mar dhi dala kosok dhi e kind mamoko kaka lunyo yundi. Waseku piny oyie ma waketo gi bohol, nitie kose ok nitie? Peter Francis Masara
bende osebedo ja od bura ma Suna West kuom thuolo mar tielo ariyo. Onyiso chir mare kuom tich mare kod kaka osetiyo kaka ja od bura to kendo kaka mane en meya mar boma ma Migori kuom thuolo malach. Masara ne oyombe tielo mokwongo higa mar 2017 to kod achung' kenda kapok odok e duond bura mar ODM e higa mar 2022. En wuod Suba mangimane kod dak mare ni Suna West oyangore kaka nyakwaro tuoma e paw siasa. Wewe unalia, wamama wanalia, deputy governor analia. John Dache Pesa ma en ja od bura machon ma Migori e higa mar 2007 bende nyiso kidongruok mage e kinde mane en e telo. Kopogore kod mano, Dache bende ogede kid tudruok mare e kaka japuonj sikunde madongo to kod kolej mane otayo. Yiero mokalo John Dache Pesa ne odirore piem kod Okoth Obado kapok ne ochiwo liet ne gavana masani Ochilo Ayako. Dache ne opiem kod otiko mar DAPK. Pesa en wuod Karungu modhialore kaka Jakonyango Rabala kata odoko ne owuok e Suna East. We want a leader that will lead by example, a leader that will walk the talk. Senator Eddie Okech bende nie ng'wech kod ngufu mageto lemono kamare to gede huma mar jomatindo to kod tije mosetimo kuom higni duto mosebedo godo e apisi kaka seneta ma Migori. Eddie nodongo nyatike lwet familia mar Okong'o kendo some e Kuria. Kata kamano, Eddie Okech osebedo ka yudo sire sub-county ma Migori duto kochakore kod Rongo nyatike. Suna West ma kotende kod kwan mag yiero mokalo. Eddie wuok e kar chung' od bura ma Suna West e dak mare kod familia ne. Kotende kod maling'ling, tudruok mare kod sirikal mamalo to kod lemo ma en godo mar jaleg wi kweth mathoth e Senate kete jal man kod ting' e siasa. E kaka jal mosomo weche mag kungo to kod kwano, Eddie nyiso biro bero chumi. And our guidance to the county government on where they should be placing more resources and stressing on those issues. Dr. Pamela Odhiambo bende nie ng'wech ka en bende ogedo e tije e kaka ja od bura machon mar kaunti ma Migori e higa mar 2017 osetemo lwete ng'wech mar gavana. Pamela wuodho kadi mar siasa mar mine, gino mamiye geno ni koponi mine nyalo biro nene wang' mamuol. Kata kamano, onyiso geno kaluwore kod tije e kinde mane en e apisi, tudruok mare kod jopiny, siro riwruoge mag mine to kod ng'ingo omenda mag NGCDF e kinde man en e apisi. Dr. Pamela en nyar kadem ma nyakolal e kata kamano en min Suna. Ama wayiero joute mag buragi, wayiero representatives mag jopiny, ok wayiero representatives mag sirikal pase. Piem mapek biro tedore ka jochung' ka jachung' biro medo gido jolut ombulu ka gitiyo kod weche mageto loko pa jolut ombulu mondo mi gisir ka gitiyo kod yore duto. Ranyisi en ja od bura ma Uriri Mak Nyamita mosemiyore picha mar tiyo kod mbui e gudo jo erane mag yudo weche maliet mag siasa e mbui. Ka gavana Ochilo bende osebedo ka nyagore kode e miye tamii mag siasa matwenyo weche mag Nyamita ataro mar siasa mar Peter Masara. Jochung' duto geto jolut ombulu magine jodhoudi mawuok oko mar oganda mar Luo modak e kaunti ma Migori e kaka Bandu, Jogot to kod ogendni mamoko manyalo biro medo kwan e debe. Jopiny to ne kod dwaro mane e kit gavana. Ka manifesto ng'ato ber to timne be ber to owuoyo gi odhi e pap to owuoyo gi jopiny, inyalo bedo ni ok in ng'ama bedo e gweng', in koseteri tin ma Nairobi, dwach jopiny be ok idwa winjo. Kero kuom wakora tisingo no gipo dongo magi dhi timo ndero yiro ka gino ok nya time kaka ne gisingo cha. Ngin policies mag ng'ato be neno miyo be do dichuo to policies mag ng'ato ma jaje kaka odhi tiyo no. Walter Nyambaga,